Ruth Omondi, Ramogi TV. Jo-ohala Ofafa Hall e boma Kisumu koro wuok tung' moswuok Wotern County ma Kisumu kokalo Peace Manager mar boma ma giseyo kuom bedo kod paro mar muko kuondegi mag ohala jomokalo kata obedo ni wach mar Ofafa Hall kanyo pod nitiere e doho. Jo-ohala go wacho ni tim mar kaunti no koro osemiyo thothgi luoro kendo ng'eny jo-ohala oseloro helni magi. Odiochieng' manyoro tinga mar muko ne ofwayore Ofafa kanyo. Kata kamano piny owacho malo kokalo Peace County Commissioner nodonjoe ma ochungo muko makamano. Kanisa makoro dar kani ose wachi ni gi kata no migi pesa mondo gidar gidhi kamoro machielo. To ok en adier ni onego bed ni mago timre nikech ma ok en lop county, ma en lop Luo Council of Elders. So en sasa ma uchiew to en ga notice ma babol iwache gi dhok ni daruru. Koro mogik ni nyolit nikech tingo biro ka mochung' kae. Ma chief mar area nyo biro kae, Mr. Willis, chief town, assistant mare. Gigo simbe eventually nyo giwuok. To en harassment. Abala Wanga kan gi wach ka to beda gi chir. Ochom jok mong'ero ni go deal wan traders, wan rech matindo. Wan wamanyo kaka dang wachiem to wang'e weg loan nikech title deed kendo kata ni court county government or management and ownership mar Ofafa. Kuom mano Abala Wanga watimo handwa. Ken gi wach gi jogi to beda open to face the management or the trustees of Luo Council of Elders.